Gilokore jobungu ma jobondo. Gipidho le. Gipidho le. To kendo iyudo ni access bar processed foods gin limited. Yes, ma bungu ndara onge. Koro mondo mi idhi kelne food chiemo molos gi kambi tek. Koro iyudo ni gin giri lion chiemo ma gipidho. Giri lion kaka cassava, potatoes, gik ma gitimore nade? Gik ma gipidho. Okay. Yes. Kato kendo because they are far from civilization. Iyudo ni gik moko kaka ndawa, kongo. Kata ndawa moro minyamo ni. Onge society no. Okay. Yes. To magi gik ma wayudo ni yango. Magi gik ma wayudo ka medo ginene del. Ketho del. Yes. Koro ma society mok timre nade. Ma onge gik ma ketho del. Yes. To society ni kendo ji wuotho. Okay. Ogi jo mitoka nikech lony pok odonjo kacha maber. Koro iyudo ni ng'ato nigi higni 70. Ting'e ni nikech ringo betin. Yes. To ringo nyaka bed hunted. Nyaka koro gidhi ge bungu kanyo gimany that ang'owa that ringo. Otherwise they will rely on carbohydrates. Yes. Koro society no puonjo kaka onego beni wadak. Okay. Yeah. Ite mo wacho ni wan kata kaka oganda Luo ni gik mane kwere watiyo go ndalo machon cha ne konyo kama duong' ahinya mar rito ngimagi. Yes. Ne konyo kama duong' sana. Nikech kadhi e gwenge mag Masai Land kone ano ka jodongo moti kale okwer. To giti to bar gin giteko pod ginyalo chiedho. Maonge kata tielo mar adek. Odonga moro ma ng'ato sirore gone kata kwajo moro. Kata ka en go kwajo tido kokete mane ng'ute. Yes. Oriego bade. Nikech jogo king'iyo kata wuoth ma giwuotho. Yes. Kawa dhok kidwa wuotho go kata mana 10 kilometers. Mano ingeni is such a stretch. To societies go yudo ni ng'ato nyalo wuotho kata approximately 17,000 steps a day. Okay. 17,000 steps king'iyo biro around 15 kilometers. On average ng'ato nego beni wuoth maromo nade? Gino ndaba di ng'ato nego beni goye ngimane manyalo konye kwa wache ingeni prescription mar movement okwanya chiwe blanketly. Okay. Yes. Koro wanya ng'iyo ni ng'ato ka VOJ en ng'ama kijana. Ng'ama kijana wanya nyisi ni iwuoth kama. Okay.